Kamano wana wentie jana marel tiene no kinyi maber ka weekend arwaki na normal oboke ka bende wan go oboke ariyo wan gi The Daily Nation ka achiel kod oboke mar The Standard wan kod tarik 15 wach ma aneno ka onyiedhore ayanga kaendi en mana weche manotimore odiochieng' manyoro ka bende koro joduro mopogore ne ndhiyo kaluwore kod twak marach ma bende nyalo kelo akweda kod pogruok. Kit oboke mar adek wach ma omi pek kaendi en mana ni sani koro jogoeko ma bende gin joma winjo nyakalondo moro ne ogolo omenda mondo mi nyiewne godo mama ma bende nyamburko mare no wang' e ng'anyo goeko mag dwaro mondo golo ko IEBC maendi manotimore boma maduong' mar Nairobi. To oboke ni bende wach ma pek kaendi en ni jatend migawo mar weche mag somo mana Dr. Fred Matiang'i sani koro ogolo siem mager ne jopuonje kuom chiwo kum mager ne jopuonjre. To oboke mar ang'wen wach ma pek kaendi en mana jor bura ma bende koro nondhi kod twak marach kendo sani olornegi nyaka chop tich abich ka ibi winj wach machalo kamano. To oboke mar abich wach ma pek en mana kaka ne obila omako migosi Junet Mohamed e oko mar Nation Center odiochieng' manyoro. To oboke mar auchiel wach ma pek kaendi en ni gwenge weko mag Kisumu kaachiel kod Migori ne okwaki kod ng'anyo koni kod koch odiochieng' manyoro bang' ka koro nomaki jogo eko ma bende gin jor bura goeko mag kod. To oboke ni bende wach ma pek en ni sani koro ute mochung' ne weche mag lamo wacho ni mondo mi oket obed kod yiero maber higa mar 2017 nyaka tim lokruok makare ne duol mochung' ne weche mag yiero. To oboke mar 9 en mana bura noero mar Rawal kaachiel kod tuno mar retirement margi ma bende sani koro nenore ni gibiro retire mana ka gin jo higni 70 ma ok 74. To oboke mar 10 wacho ma pek kaendi en mana ni sani koro jo bura ma pacho ka dwaro mondo okaw okang' mager ne jotend sikunde ma bende medo school fees kata obet ni nosekwergi ni kigi med weche goeko mag school fees. To oboke ni bende wacho ma pek ni sani nitiere parruok mapek mioro ka wacho ni rowere matindo tuo mar kata kute makelo tuo mar ayaki ng'eny kuomgi mokalo. Mano wach ma aneno kane kanyo ka chopo. To oboke mar 14 pa josomo kod pa jondiko ma bende magoeko ka inyalo oboke mar The Daily Nation inyalo somo. To oboke mar 19 weche matimore sirikane mag gwenge ero ka sani koro jopith kata jopur mag Nairobi kwayo gavana margi ni mondo okonygi mondo giter olemo margi e pinje ma oko. Gwenge mag Narok kochachane nitiere joma mine ariyo ma bende nomaki kod weche goeko mag dhi nyangu ka wacho ni weche goeko mag tero joma mine nyangu ok en gimoro maber kata matin. To oboke mar 24 gwenge mag Nyamira kochachande sani koro wacho ni keto pieces goeko mag tiene sani koro wachore ni nitiere ng'ikruok koni kod kocha kata tungni ma okoni kod kocha. Kaeto iyudo ka bende gwenge mag Mandera sani koro governors kaachiel kod ward reps sani koro wacho ni gibiro duoko chien omenda ma gitiyo godo e weche mag wuoth. To oboke mar 27 wach ma pek kaendi en ni jakom mar governors Migosi Peter Munya wacho ni treasury pod odong' kod omenda madirom bilion 61 mago eko monego mi sirikande mag gwenge. Magi gin weche matimore sirikande mag gwenge an wamigi kwaro mesowa mar kawo weche manyien. Kwa dhi e pinje ma oko kaendi wach ma aneno ka omi pek kaendi en mana ni sani koro piny mar Ethiopia ochiwo siem mager ne piny mar Eritrea kaluwore kod chochni manobetie koni kod kocha. Magi gin weche matimore pinje ma oko wabiro miyi kwaro mesowa mar kawo weche manyien. To oboke mabalang' kaendi en mana ni gin weche goeko ma kata lessons monego oganda ong'e kod voluntary male circumcision manero en tero joma chuo nyangwa. Sana ka to oboke mar 37 weche mag ohala ka chope en ni sani koro Energy Regulatory Commission sani koro yiene joma tiyo gi nyamburko kaachiel kod apiko ka onyisgi ni ibichak mana ng'adgi weche goeko mag osuru mag petrol ka ochopo dwe noero manyien. Mano wach maneno ka nitiere kanyo 37 magi duto nyadendi Shano no ng'aw bro mi maber kwaro mesawa mar ka weche manyien mago eko mag ohala. Magi gin lendo mopogore koni kod kocha. Oganda mar yier dwaro tich lendo ni kaendi achiel kachiel. Joma magoro lal godo nitiere kanyo 58 nyaka 60 kod abich. Mago eko gin joma magoro olal godo. Weche mag tuke kwa chope wacho neno ka omi pek kaendi madwaher mar wacho en mana ni
Sani wacho ni Ulinzi Stars kaachiel kod USIU ne oloyo pichego kuma bende gisebedo ka gidhi godo nyime, magi duto ni kokelo bro mi maber. Kaseyudo ka wacho ni jatugo Bale sani koro pod en jatugo makare mar England, ka wacho ni orito adhula go kuma bende gibiro tugo mbele kocha chande. Ka joro ka wach mo mipeka Indian mana wach mar Russia ma bende ne obedo kod tungni kone kod kocha kod mane bende koro johera margi ne obedo kod tungni adhula mano timore chino kocha chande, ma bende kod England ma bende koro pod kelo weche koni kod kocha. Wach maloro boke niri ene wacho ni deko kod keto commission kata boards go mag lo sani koro semiyo weche mag lo chochni koni kod kocha. Kabro dhi mapiyo piyo boke mar The Standard kana kathulo bendo ni korwa en ni sani wacho ni odiochienge ang'wen ne oganda go kama bende koro nodhi jod bura kaachiel kod senators mopogore opogore kotenore kod wuoyo marach piny kanyo ero. En mana wach mar Awal kod Tunoi ka bende ne ng'iyo higa monego bed ni gidhi yueyo. Ito boke mar adek wacho ni peka Indian mana kaka nyuola moro sani wacho ni gineno matek miwuoro ka bende gitemo pidho nyathindgi ma bende kane ginyuolo to obedo albino. Asano ka ito boke mar ang'wen en mana wach noero mar Awal gi Tunoi ma bende ne rango odiochieng' manyoro ni to nego giritaka ka ginjo igni adi ma bende nyaka sani biro dong' igni 70. Ito boke mar auchiel kod abiriyo ka nyalo neno gin picha mopogore opogore kaka odiochieng' manyoro ne imako jabura Junet Mohamed manero oko mar Nation Center kaachiel kod kaka bende ne gichopo achiel kachiel CID headquarters manero ma Kiambu. Mago duto ne otimore odiochieng' noero manyoro. Ito boke mar aboro wach ma mipeka indi iwacho ni kaluwore kod nonro motim wachore ni oganda mathoth miwuoro ok mor kod topics ma bende iwacho e Nyakalondo kata TV to moloyo mago eko motenore kod weche go eko mag bedo weche go eko mag chodruok. Aso ito boke mar apar wach mo mipeka idi en ni sani koro Jubilee koro se oro boke makare kaluwore kod weche go eko mag IEBC lokruok midwaro ni oket ne IEBC ma bende koro gioro ne jatend piny owacho Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Ito boke mar apar kod ariyo en timo nonro ne Judge Tunoi kaluwore kod omenda mawachore ni ne okaw mar asoya madirom shillings milion 200,000 ka bende wacho ni tribunal noero noketi e yo makare kopogore kod wach noro mabende nowachi kod Ngatia ma bende en okil kamaloka mar Migosi Tunoi. Piny kanyo ero en ni doho mar The High Court sani kono notamore ni ok giwinjo paro noero mar Opiyo Wandayi kod dwaro mondo ogol oko chike manoketne ni ok odonje od bura kaluwore kod okang' manokaw ka jatend piny owacho ne nitiere e od bura katwak kendo inyise ni ne odeko kod tero wach noero e od bura. Magiki gin pach josomo kod pach jondiko. Kanyo ing'iyo boke ni achiel kachiel ibiro temo somo mondo ing'e ni to boke ni wacho ang'o. Ito boke mabalang' ka indi en mana ni let's now bow to waterborne diseases. Nyocho ni let's not bow to waterborne diseases mondo mi kik wayie ni wanyalo yudo tuoche go eko mag pi wabed joma ta kendo pige mwamodho wabed pige man kare e seche duto. Gwenge ma Kisii kocha wacho ni sekta noero mar thieth ibimiyo omenda ma bende thoth miwuoro e budget mane giketo mar bilion 9.6 ka giwacho ni weche mag thieth e achiel kuom weche ma gidwaro mondo gimi pek achiel kachiel. Weche mag ohala kwachopie en mana wach noero mana nyis ni Energy Regulatory Commission sani koro wacho ni joma tiyo kod nyamburko ibichak ng'adi osuru mapek kochopo dwe noero manyien. Asana ka New Telcom boss manyien mar Telcom Kenya sani koro wacho ni obro timo lokruok koni kod koche management mondo kambi noero odhi nyime e yo makare. Weche matimore e gwenge ma oko kocha wacho ni Trump ma bende dwa chung' kaka jatend piny owacho Amerka sani koro wacho ni obro chung' motegno to moloyo ne jo Islam kata Muslims koro kod weche go eko mag maundu mosiko betie. Ito boke mar 37 mago eko joma magoro lal godo kwachopo ito boke mar 39 weche go eko mag adhula. Nitiere jatugo moro ma ja rugby ma bende koro nomaki ka iwacho ni ichich kore ni entiere grup marach mar Al-Shabab. Wach mar Russia kaachiel kod England chande kaka jotugo ne opogore paro ma ogore ema pod ni kaendi ito boke nyiri mar 40. Ito boke mar 41 iwacho ni sani koro sa osechopo mondo Pogba ochak nyiso tugo maber. Paul Pogba sani koro ma jebede ja France iwacho ni sani sa osechopo mondo owach ni onyalo tugo maber. AFC Leopards sani koro wacho ni nitiere okang' matek miwuoro bang' ka koro ne gisegolo jotugo moko oko ka idwaro mondo gichul bil madirom milion 13.5. Mano bende machopo e giko nono mar boke okinyi ma kawuono kaka nokelno kod Jeff Olumbaka. Nyaka wachak warom kendo e kidienje machielo ibed gi odiochieng' maber.